machiegni kendo. Japuonjre moro ma jahigni 4 ngima mare ni kama tek kendo yudo thieth e kar thieth ma Moi boma ma Eldoret. Tok roch ratiche gi nyawadgi moro ma jahigni 16 ma wachore ni bang'e nyochwoya goge gi kede mabith. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. En gino ma otimore kar dak ma Kasore gwenge ma Baringo Central. Ni to en yo mane ma nyathi ma wuoyi ma jahigni 4 oroch godo ratiche e yor bembo gi nyathi machielo ma jahigni 16 makoro en achich. Watoto walikuwa wanatoka shule, alafu kufika njiani akaongojea watoto nini barabarani nini mtoni. Haya kuongojea mtu nini mtoni. Watoto wengine wakatoroka, mtoto yangu akapeleka ya mtoto yangu ni mtoni. Nyathino wachore bende ni tok roch ratiche na en gi hinyruok mamoko kendo kore nochwo gi kede mabith. Amedungwa ya right. Miti hapo. Nikiona hiyo miti ni miti sharp na imeka hivi. Na hapo ameumia. Kaluwore gi jodak makanyo ma oke thuolo mokwongo matim makamano timore, wirani wuoyi ma itudo gi rocho ratich nyathino wachore ni ne orocho ratich nyathi machielo ma jahigni 5 jumbe 3 mokalo kendo weye kod hinyruok. Alipiga mtoto mwingine mpaka anawekwa miti kwa nyuma sasa. Na mtoto ni size hiyo. Anapendea watoto wadogo kinyonga kufanyia kitu mbaya. Chal makamano osechuno jonyuol kowo nyithindgi skul okinyi ka okinyi. Kila mtu naenda na mtoto yake, hata yangu nikienda sanda naenda na yangu. Kwenda nyumbani naenda na yangu. Wakienda shule mimi naenda naye. Kwa sababu hakuna namna. Obila mateseno bila makabanet ochopo kanyo mako achijno kendo dayo dho jodak. Gwenge ma Kasore kod Sesia duto mayudore gwenge ma Baringo Central wachore ni gin mago machal arita oserochore kendo yande joma mine obago ng'anyo kanyo e wi chal arita. Hiki chana apelekwa asinini tena asirudi juu tunaogopa vile watoto wetu wakikuja shule anaongojea njiani. Hii ndio taenda mbele afungwa. Efi Nyakidi, Ramogi TV.